King Kadaila. Yes. Igolo King kure, makoro King ochopo kai gi ena gimoro mo. King ena King. Hey, King Kadaila karibu sana. Asante sana. Wado ni chak gi introduction. Dundi meet kendo thumbe ni meet sana wayigo. Asante. Wado ni korwa mi thuolo mondo inyis jopiny ni King ni en nyingi ma real kose nitie nyingi ma sirkal ong'eyo. Ma ginyalo manyi go gi Subaru. Toni gi Subaru. Okay, nyinga en Gillian Omondi. Gillian Omondi to nyinga mar thum en King Kadaila. King ni nowuok kuom mamwa. Okay. Mamwa emane luonga gani my king. Ala. King Mami's boy. Bana. Ane first born okanya bedo mama. Okay. Uni tadi? Awan nyithindo abiriyo. Yes. So kom nyithindo abiriyo gi ekine first born. Yes, ane. Tia uchel malu. Yes. Okay. To Kadaila ni akanye. Kadaila nadak ga mtamoro milongo ni Kibra. Koro nauso ga lewni. To boys moro noero ga ilungi ni Sento. Koro Sento noero ga kalo kanyo to openja ni uko hapa hivi daily uko hapa tu Kadaila. Koro ena wuone mano chaka nying mar Kadaila. Okay. Nachaka ni Kadaila. Usijite hivi nikech naluongra ni Gili. Ni uso lewni to igothum. Yes, na uso lewni to. Okay. Yes. Very nice. Mangiso ni kata kor katwech koni endi bi mite maratari. Twech gi celebrity benedika mora chiel. Kabisa. Karibu sana. Asante. Wadwa ng'e ni sebu the industry kaili kwa mthoth igni maro madika maendi. Samani chako safar mar Ajawa. Yes. Pado mokongo manigolo ne en mane? Okay, safari mar Ajawa nachako gi thum miluongo ni Wendo Nyamwalu. Yes. Wendo Nyamwalu ema nachako godo. To nachako thum mar Oangla to achako 2023. 2023. Yes. Nachako 2023. To koro e Oangla an roughly anya wacho 2 years. 2 years, yes. Industry teri nade? Jangolo mane masana irango tiwacho ni amba biro matekanya muomi. Len chien kanyo chal ni nitie gima niwe rango go pogre go Oangla nikech Oangla to ni donje. Yes. Chien kanyo nago Afrofusion. Yes. Okay. Fuse Afro. Okay. Yes. Koro nitie penjo malino twalo ni kanyo. Koro niswa neni yawa industry teri nade? To jangolo mane masana ineno ka odhi kod kuma intere lakini with time imi ema na time nikitidi kadhe. Okanya wacho ni adhi kadhe lakini angi ngama lungo ni mentor. But gina riyo. Okay. Majanabi. Okay. Janab. The big dog. Janabi. Janabi. Awe ni watu ni Steve Janam. Janabi gi Javan. Okay. Yes, Javan. Kasto koth be akao gik moko ire. Koro yes. Nte pado moro manigolo ilongo ni Oguyo. Yes. Ma nino ka thoth fans penyo ni nigolo ne Oguyo nikech mambe wan gi Oguyo e radio kaya tande. Okay, thumni nagole nen inspiration. To inspiration ni nowuok kuom nyadendi moro ma neno siepna. Koro nawacho ni ewe atung thum moro milongo ni Oguyo. Yeah, koro nobiro kamano. Oguyo ni endi sana angoma ilose wiye. Of course niso en nyako manyako. Oguyo nyako maero sana, to agombo nyuome. Lakini aonge uwezo cha. Koro atemo jiwe niya. Beda mos mama. Pesa ang nebi. Wow. Pesa ang nebi. To Nyasaye makelo. True. Nyasaye makelo. Koro kik chunyi to. Yes. Mit maratari. Okay. Kadaila kumthulo mi wacho ni sebede thum kaendi nyaka bed nitie challenges misekale kata pek moko misekale ginyalo bedo pek machalo nade? Okay, challenges mantie en number 1 dagombo ni achak band na. Lakini monda achak band kata ongengo ema onge nikech mapato na kwanza tin. Unemployment bentie kae koro monda nyiew kata ongengo no tek kasto ngato nya promise gimoro tok tim kasto marketing be jowa go marketing gi kwa pesa moko ma kwanyala
I approach ng'ato to ng'ato koni ni 10,000 ka ot madaki ok chop kata mano koro tek. Yes. To Margaret challenge. Studio Kasto studio i record ga nade nikech studio bedoro pesa. Okay, studio honestly speaking, studio nitie kaka Uthure Jawaya mar Kasula Empire. Omako lweta. Okay. To nitie kaka be Jakabunde. Awiko. Yes. Be omako lweta. Koro ji ariyo gi nitie kaka gitemo ting'a malo. Okay. Lakini ok dibed ni gitemo kamano to be matunda ok nen. Onge olemo moro amora maneno kuom tich matimo. Emomiyo anya jiwo fans mondo chop mondo ne. Tumba at least omi producers gi tich mayot mar golo na thumbe mang'eny as possible kata album. Yes. Pado ni mogik maparo ni golo latest en mar mama. Yes, en mama. To aparo ni juma mokalo kanyo no nwa celebrate Father's Day. Yes. Ngiso machoke wi pado ni di mano mar mama. Yes. To of course awinjo kiwuoyo chien kanyo beto Yes. mula matin ni mondo ng'ato tim ni promotion ni nyaka chul gimoro kaka 10,000. Yes. Gie seche gieki in one man in gi manager No. koso aonge chunga manager. chunga kendi kaka in. Aonge manager. Okay. Yes. Aonge manager. An mana gi osiepe ma kona ni Kadela ing'awe iwer maber to Nyasaye ni ting'i malo. Yes. Gijiwa but manager to onge godo. Okay. Yes. Angiso machoke wi pado no endo mano mar mama. Mama is a true story. Is a true story nikech mama to nowewa. Notho, nonindo. Oh. Yes. Kapod watindo. Koro kaluwore gi mashida ka gi kacha chieng' no rent no muoma. Kang'iyo ka onge chiemo. Kang'iyo koni yani gima tek to ema wacho ni madhi di ka dakoni gigi te. To apo ka pi wang'a mol to andiko thum, pi wang'a mol to andiko thum. Mane kaka na biro gi pado no. Yes. Okay. Wadhi maber kabisa. King Kadela kiani inenori kanye higni mabiro mbele kaendi. Ineno ka idhi chopo level mana wach ni wami kata 5 years kama King Kadela dhi bedo kanye. Okay, ku support maber. Kayudo support kuom jo fans ji duto. I'm very sure ni adhi chopo kuma I imagine. Okay. And whatever I'm imagining is greater than whatever people are thinking that I'll be. Yes. Ingi nyadi King. Angi 25. 25 years. Yes, Angi 25. Ingi bright future ahead. Thank Kabisa. you. Nikech iwero wende mamit. Duondi beber kabisa. Itimoga vocal training kamoro? I'm a vocal coach. Oh, you're a vocal coach. Kare momiyo. Awinje. Omiyo mbele. Kayudo students koro. Joma gombo loso duondgi tafadhali wantie god King Kadela kamanye uru onyalo konyi duondi obe kik iwer ne ji gi duol marach machalo ginene. Yeah. Ile kodi kodi. Aninge ni aero thumlin. Nikech an be an ga vocal trainer koro omiyo ang'e gima wacho. Koro kik iwer ne ji gi duol marach. Diuru